omalgi e chenro no. Wadhi nyime nyaka Ramogi. Jatend piny Kenya William Ruto ayanga chenro mar ndikruok e yor mbui ma ibiro tigodo e ndiko oganda jo Kenya are nyuolgi nyaka e thogi. Chenro no ibiro tigo mar neno ni chenro duto mag piny owacho otimore e yo makare. Jo Kenya duto biro bedo gi namba ma kende mar ndikruok mar thego jo Kenya kod welo kendo rango weche mag dar ka gidhi e pinje maoko. We have identified close to 7,000 services. All of them should be available on a digital platform by the end of this year, so that citizens, from the comfort of their homes or their offices, can interact with government, can access government services in an efficient, effective, timely manner without unnecessary bureaucracy. Because of this ambition, Kenya is among the earliest of its continent's peers to establish a policy framework for data protection, which includes comprehensive legislation and regulations to safeguard privacy and personal data. Erokamana nyako Ramogi kuom kete RamogiTv onane wakayuyo marwa mokwongo weche